Live Chenro Kuku Mar Wach en twak machielo kendo nyadende musegomba ya mondo mi obi. In fact thuolo mogik manobiro kar kairi en hekalo pareto koda par koda boro kane wago koda mbaka chenro mar Manyo County kane entiere kacha chane to Mheshimiwa Joakim Swaga nentiere ge bathe kawuono ni oduogo kende to nikech wuok oko manyo kom mar bedo human rep e county ma Kisumu. Ang'omo dhi timo pok otime Kisumu County kairi igini abich manomiye kaka MCA ma Central Semo timango. In fact en achiel kuom nyirende gweko ma joma nyiri matinde Kisumu County ng'iyo kadwa kopo chia mare mar telo to nikech othuon owache kaka en to en ng'at ma kizungu luongo ne daring to nikech odwa temo pige gweko ma jomoko pok otemo. Live chenro mar Kuku Mar Wach nyinga en Haron Otieno. Mheshimiwa akina mosi ni happy new year. Happy new year. Happy New Year, Aaron. Kizungu wacheni good to see you. Dinade? Very nice to see you. More neni kendo. Ero kamana ina. Bangindalo mang'eny. Idi maber? Akwe kama. Ilal ga kar kanyi to nikech mibire program niri mogik ne ni kala fare koda par gaboro. Chakra do fare ga par gaboro nyaka uno niri. Ang'o mosebedo katimore? Tich tire Kisumbaka. Un bendo neno kaka tich tire. Yes. So nyaka ng'ato lal seche moko. Nikech gwenge mabende ne wabiro kae ka wa represent tich ne pod ni ping kabisa. Koro nyakiti. So tich tire. Wachak loso kode gwengegi kuma nubiro kaire mondo mine ungi ka gik moko dhiye. Kawang'iyo riwruok mar Azimio manchano bedo koda gi bura mare weekend manokalo nyiri. To kod thuolo mar ng'at mamiyo e Azimio kachande. Be untiere koda gi duondo, be untiere gi thuolo maru? Kabisa Aaron. Yes. Chien kae akiaka enda ni inionge lakini tarehe 9 mar dwe mokalo cha nineno kane wa mama nobiro mowacho ni watimo Azimio la umoja but fronted by women. Koro mine mane wachunge mbele mani neno ka kata nyoro ni samane wan stadium nineno ka mine moko ne chung to gone baba salute to rwako bere an benda na chiel ko mama go. In fact no nego bedni rwako bere mara kawuono to yawil kodem toka. So ne kitelo no gi mama Charity Ngilu. Yes. Ni wawacho ni wane madhi bedo the frontline soldiers mag baba mondo wahakikisha ni Azimio la umoja inawezekana. Gini nyisa ng'ota ng'oma utimo nana mna kichwado sarut dena winjo kamulore la mulo dinga wacho ni mago soldiers mag baba kotenne gi kod Charity Kaluki Ngilu. Riwruok ni en marang'o onyisa ng'o? Riwruok mar Azimio la umoja nyiso ni wan wadwaro ji te. Maru mar mine ni. Marwa mama yes, ni. Yes. Marwa mama wawacho ni chien ka entie jomosebedo ka uso wa emosebedo ka gengo mondo baba chop kacha kaka president. Sani ende wawacho ni baba is going to be the 5th president of the Republic of Kenya. Yes. At the same time wawacho ni wan kaka wa mama wajitokeza. Wadwadhi hakikisha ni ng'ato ka ng'ato gokura. Kuonde ma wantie, nyithi wa mantie, chuo ang'o magote wadhi hakikisha ni jogo wuok oko mogo kura. Bang' kanyo wadhi hakikisha ni kura niendi wane ma wadwa rite mondo kik kwale. Yes. Koro mane soldiers, mane tich mar soldiers ng'at bro penyo ni urito kura ni mondo miki kwale yo mar ni ubro bede polling stations mopogore ma ibro goye kura koso un joge kuma loso kod jopiny uguru oko udhoko kura test bed udhirite specifically udwa rite nade? Mano ka wanyisi koro inyalo dhi lando ne jomoko ni mano gik ma wadwa timo but bottom line en ni wang ni nyaka warit kura kosegoye nikech kuch babo sebedo kikwalo mano donge wang'eyo mano is the honest truth. So wang it doesn't matter where we'll be. Wadhi bedo in all these places. Kumigoye kura niendi, the tallying centers, the tallying stations will be there guarding and protecting kura mar baba. Mheshimiwa Salie Kudo in isebete Azimio la umoja inachiel kuminegi e kombe ntiere lemo gi kuma oyier mag siasa kiloso ng'ato mamiyo moro mandala ang'o minyalo nyiso miyo moro ni hoyo wach mar Azimio la umoja nieri en kweth maber manyalo konyo ng'ato mamiyo kendo ng'ato miyo ntiere ka dwaro mare kata kizungu no ni interest mage oting e agulu matelo mar mulore la muro dinga ang'o mantie kanyo? King'iyo 10 point bullet agenda mar baba idhineno ka thoth gik momak e manifesto mare noendo lean towards mine. Mar ariyo an MCA moyier gi ODM. Dina bed ni baba onge gi good intention mar jomamiyo. Dikoro kabet kodi kae kawuoyo kuom weche gieki as an elected MCA. Kendo nyaki par ni anoyiera dalawa.
Man is the easiest place mani nyalo wita godo oko nkech oyera dalawa. To an NCA mano en ranyisi maduong' manyiso ni baba nigi chuny mar wa mama. King'iyo weche mag inua jamii giki, a lot of it leans towards towards mine. King'iyo wach food security ma baba wacho kae, king'iyo wach pesa mfukoni, it's all leaning towards wa mama. Nkech wane backbone mar gimora mora. Ingeni gimora mora bedo garan gadier gi wa mama nkech be wane ma wang'eny. So mago gik ma baba nyaka factor in mondo ohakikisha ni wa mama are comfortable nkech wasebedo kidiyowa. Yes. Masani rinya locho ni useyudo thuolo maru azimio la umoja kendo uneno ka useyudo karu mubeti mongirore. Kendo osemiyo wa nafasi noendo. Osewacho ni wa mama. Yes. Actually kamora mora ma baba dhiega tineno ga kodhi gi wa mama bende. Nkech wan makoro waluore, wan bende wase claim space wa. Yes. Mama wacho ni wan ni baba wadhi wuotho kodi nyaka giko. Ka ilose wuotho gi baba nyaka giko, Joseme Central Ward no wuotho kodi nyaka giko e 2017 mano ketie kom. Yes. Sani eri ichal ng'at mawe kom neri, ang'o mitimo ne Joseme Central Ward? Makamano kanyero live chenro mari mar Kuku Mar Wach Mheshimiwa Sally Okudo owacho ni Haron baba mulure la muludinga nitiere koda gulu mare mang'iyo ng'at mamiyo ahinya momiyo gin sasa mag dhi embele mar mulure la muludinga nyaka gigo salute mano manyiso ni gin soldiers kata jolweny geko mag mulure la muludinga. Penjo maduong' bende giseyudo thuolo margi e tiel mulure la muludinga owacho ni giseyudo kendo gimako to owacho ni wuotho kod mulure la muludinga nyaka chope giko mare nomiye kom nero bar bedo central MCMA Central Seme otima ng'one jo Seme koso jwango gi pangla omanyo kom moro machielo live chenro mari mar Kuku Mar Wach. Mheshimiwa inachiel kuom MCs ma Kisumu County mano hera ahinya kendo ni golo ng'ama wuoyi en ginero ma nokotimore ahinya e yiero mokwongo matimo e 2013 but igna bich bang'e owinjo njili mopogore ang'o mitimo Seme? Aaron ing'eyo ntie ga seche ma awacho ga pile kendo onge joma ahero mogik ka jo Central Seme nkech ne gimiya nafasi mar timo gima ne pok gimiyo ng'at moro mopogore. Ok dawach ni asetimo 100%, ok dawach ni ji te ohera. Nkech kata mana donjo kacha ne ji te noko hera, mano is the honest truth, but ji no hera. Achiel kuom gik mane kani yera mondo adhi e od bura. Niyudo ka ji wacho ni ng'i kaka ng'iye ECDs mekwa gieki. Nyithi wasomo e tie yien, waonge ECDs, waonge choche, waonge gik makama. Ka nyalo wacho tapani 70% kata 75% of gik mane jo Central Seme okwayo. Adier ma Nyasaye ka people can be honest, to kata in bende I challenge you mondi doge ground kata mondi ng'i, mondi ne ni adier gigine onge mane Sally odonjo to sani gintie. Ichopo geta malo 75. Yes. Okay. Ginang'o gine mitimo gieki? Ineno kaka skunde. Apani sani endi all schools in Central Seme nigi ECD. Iparo kosing'eyo ni gin godo? Nigo. Okay. Anyalo kwano ni. Kidhi Mirieri, mano West Kanyadwera, yes. Idhi yudo ka ECD nitie. Kidhi Bonde Primary School, idhi yudo ka ne gionge pi. Koro gin na prioritize pi, ma gin gi borehole ma miyo area chandete pi. Kidhi Kolenyo Dispensary, sani endi dispensary kanyo nitie maternity nobedo completed gin gi cho neonge kata cho hospital kata dispensary. Kidhi Oriang Dispensary, sani endi doctor makanyo endo nigi ot monyalo daki, cho bende sani ni kanyo. Kidhi kidhi Kindu Primary School. Yes. Kindu Primary School neonge cho, neonge ECD. Sani gin gi cho, gin gi ECD, gin gi nyaka ndara matero gi kata. Kidhi Wangarot. Yes. Where dog Milugo bende ECD sani nitie. So a lot of those schools I'm yogi classes timi yogi nyaka mesni gi kombe ma nyithindo betie. Kidhi Wangarot, yes. Neonge stima, sani nitie floodlight kacha, wasetimo fencing e chiro, wasemiyo gi kidok king'ado ndara dok koni, tidhi yudo ka Keyokodo, sani ni the team ground breaking mar timo ECD e Keyokodo kanyo. Wangarot market kendo,
ne ntie boda shed jo pikipiki no kwayo ni wa boda shed ka chiro no endo ne onge cho. It has one of the best toilets ni kanyo. Kibiro Diemo Primary School. Diemo Primary School sani nigi ECD. Kidhi akonya bende sani. Diemo pori ni kari? Yes. Okay, ni kar nini? Diemo ni kara. Okay. Diemo Primary School nigi ECD sani. Wasetimo other developments around that area mopogore kata gi school kani. Akonya Primary School bende nigi ECD. Mane onge. Aside from that, desks kombe mago nitie. Mheshimiwa, ikwano gik maine mitimo ndalo ni koso nyaka gik motim kane pok idonje kom niri toki kane pok ibiro. Adwani iwinja maber. Akwano ni gik masetimo kinde mana bede itelo. Yes. So mano mana kombewa to gi West Kanyadwara pok wadhi e yotanyo. So sani endi, in as much as pok ochopo 100%, anyalo wacho with a lot of confidence ni ka en delivery to I have delivered. Because kidhi koro kataka wadhi Tienam kacha. Wan gi beaches adek. Papotany, Bao Beach, Giasat. Negi onge kata choche. Sani endi ntie. Kidhi Body Market. Ne onge stima. Sani gin gi floodlights. Body Market nendo bedo fenced ka anima adhiru. Ginene. Body Market nigi cho, gibaf. Kata Simara, nyaka office mar chief, nyaka Body Hospital, man kanyo, the health center. Magote during my time manantie. Kidhi Lolwe Chiro. Take me Lolwe? Yes. Isame, okay. Of course, yes. Either the Lolwe Chiro nigi cho, nigi floodlight. So, okanyalo wacho nigi wachopo 100%. Yes. But katakama timoni awacho ni 75% and I'm being very modest. Yes. Ukelo penjo moro Mheshimiwa nika king'iyo gik mane singo na japiny to kod bane japiny dwaro mondo mitim. Ineno ni gik mane jopiny kwayi chopo te to magi imichopo 75 koso mane jopiny kwayi imichopo 75 to mane wacho ni timo chopo te. Ing'eyo kanye koso mano kiriwo gite general. Nawacho kawuok kuom teko kendo dhok mar jopiny. Nikech gine mane nyaka giwachna ni gik makama waremo. Koro mane mitimo atamalo 75. Okelo penjo moro Mheshimiwa, kitimo atamalo 75, ang'o momiyo imanyo kom moro machielo to dong kod 25 mondo gichop ne japiny? Koso dhi chopo kapok odog yiero? Ing'eni seche moko iwacho gani giminyalo timo osechopo. All you can do is all I can do is all I have done. Gombo mana dwaro ipenjo mana timo goeko ni gin meka koso ne gin mag japiny. Thoth mana timo goeko ni gin mag japiny. Mara mana gombo ni nachop negi, pok nachopo negi nikech office mar MCA onge gi aguche. Iwinjo. A lot of gik mana dwa timo na gombo mondo wati gi mine gi yudhe. To kuom hawi marach office mar MCA onge aguche munyalo timo independent kata projects moko minyalo gombo mondo ichop ne wa mama gi yudhe. Mane momiyo samane nafasi moro oneno e kom mar woman rep ma Kisumu County kane Mheshimiwa Buyo weyo to wacho ni en koro dok West Seme. Nang'iyo taparo ni Kisumu West, sorry. Kisumu West, sorry. To nang'iyo ma wacho ni mano is the opportunity mara mondo koro atigi wa mama mondo achop lek ma asebedo godo mar wa mama gi joma yudhi. Kisumu County Assembly iwacho ni en kar miwere kwaya magimu beri ahinya. En mana goyo kwaya ne executive pok nopingo nyaka nene. Iniwero wer mane kwaya niri? Ini alto, soprano, koso bass, koso ken kar kwaya? Makamano kanyero matin. Chenro mari mar Kuku Mar Wach live. Mheshimiwa Sally Okudo Morido Central se monyisa ni Haron atima tamalo 75 adongi 25 mondo mi atim to magi eke atimo duro te mane japiny kwa mondo atim modongi eke gin ma ana wuon adwaro mondo mi atim wuok koko mondo manyi komniri mar Woman Rep Kisumu County. Penjo maduong', ang'o madadhi timo ne jo Kisumu manyo kom mar Woman Rep ni eri? Asto bende Kisumu County Assembly en kami wacho ni ne wer mana ne serikal en owero wer mane, duon mane, soprano, alto, koso dibed no wero bass kachiel to kod telo mar Kisumu kadhi nyime. Gavana machanadi ma Kisumu dwaro. Nyinga en Haron Otieno.
Machiegni tilo Mario mar chenro mari mar Kuku Mar Wach wendo na en Mheshimiwa Sally Okudo morito Central Seme wasemanye ok dichiel ok diriyo ok didek. In fact thuolo manokalo chien kana manye to wacho ni Haron antiere Nairobi weche mag baba magazi mio la umoja kawuono ni oyudo thuolo no mondo kaire kwacho ni nyaka los kod jo Kisumu County Assembly ma Kisumu iwacho ni en kar wero kwaya en owero duol mane kachiel gik modwa timo ne jo Kisumu County kobedo human rep margi. Mheshimiwa iwero alto, soprano, koso bass, koso tenor, koso oken kar kwaya. Okapar ka nyalo wacho ni an achiel kuom jo kwaya. Mane okapar ka ane kwaya. But anyalo wacho ni e thothne anaketo ga dwach japiny mokwongo kapok aketo dwach ng'ata ng'ata. Nikech japiny na momiyo ane od bura no endo. En ni seche moko japiny bende ok nyal ng'eyo koro samoki wer tinyalo ng'ini ni nitie wach moro mopogre lakini apa ni an seche te adwaga ni atigi pach japiny nikech be king'iyo chik gi constitution marwa sani wacho ni gimoro amora timore koa kuom pach japiny. So a lot of times apa ni aonge kwaya momiyo pok inene kwaya but watiyo kamoro achiel. Ionge kwa tiyo kamoro achiel. Bende paro ni County Assembly ma Kisumu osechung kendo wacho duond japiny maonge luoro koso samoro usenindo gi sirikal kata ka japiny ywaknu. Adier makende ka anyalo bedo jadier. Yes. Aaron ok diwach ni thothwa osetiyo gi pach jopiny. Mano anyalo wacho ni assembly wate. Jo segombo mondo giti gi pach japiny. But adier makende en ni seche moko nikech kaka chik olos gi kaka kom mar MCA ni endi chal. Seche te ok inyal tiyo gi dwach japiny. Nikech Aaron antija en legislation, representation to gi oversight. Donge? Tiende ni kasewuoyo gi joga mani Central Seme giwacho ni mheshimiwa wan kaka jo Central Seme wagombo ni area mar Nyamgunka imiwa pi. To area mar Othany kacha wagombo ni wabed gi ndara machal kama. To area mar Kanyadwera wagombo gima kama. Mano pach japiny donge. Koro an kasedhi od bura kacha to watimo gikwa to wapango tich to wacho ni area ni endi ne dwaro ni gima kama emomigi. Koro mani kete budget donge. Tiende ni king'iyo adieri magino kosebedo capture the budget. Yes. Tija kaka MC osetimore nade oserumo mar representation kech asetimo that representation gik midwa timnegi. Yes. Mosebedo capture the budget. Donge mano tadier. Bas koro ka wadhie gimoro ni legislation to koro wadhi loso chike mang'iyo gik mopogore kaka gik moko kaka ushuru pesni monego bedni chulo ka ji osedhie ginene. Mano is part of legislation donge. To koro kochopo kar oversight ka. Oversight tiende ni adhie office moro ni endi kata executive to wang'iyo ni gik mano mak e budget ka be osetimgi to kapok otimgi an gi chiko yiena mondo apenj gimomiyo gigo kotim donge. But adier kaka constitution marwa wuok ok inyal timo effectively. Inyalo timo matin lakini not effectively. Nikech mane kama pesa no endo wuok mar dhi. Koro ubedo duond jopiny koso kuno bedo duond jopiny. Ema wacho ni ok 100%. Ibedo duond nyapiny but ing'e ni seche moko kidhi matek ahinya. Yes. Tiyudo ka koro jogi gieki bende dhi hinyore nikech koro kama pesa wuoke tinyalo wach ni igori gi jomoko nikech kipinjo. Be nitiere yore moko kata mag mibadhi ma sirikal mar Kisumu ne dwa timo mane ugeng'o kata kamoro mane dhi hinyo japiny mane ugeng'o koso oyo? Pok aneno mibadhi. Yes. Pok aneno mibadhi mar dio japiny ahinya, especially korka kora gi and then kuma I represent. Pok aneno kamoro amora ma mibadhi moro amora ne nyalo bedo ni ne bibire. Okay. Scorecard mar Governor Nyang' Nyong'o. Yes. No nyaka par. Inyalo kete kanye? Anyalo kete number 6.57 ka. Atamalo auchiel nukta bich kata biro. Mane manyalo miyo Governor ma Kisumu County ngire Peter Nyang' Nyong'o kaka Governor ma Kisumu County. Yo machiek Sally Okudo mheshimiwa wacho ni tich
tire e Kisumu County. Nyinga en Harun Otieno ma en Kuku Mar Wach. Mheshimiwa, king'iyo wachni eri mar chung' mari, ichungi manyo ko mar woman rep koso ji ema wacho? Achung' amanyo ko mar woman rep. Ang'o michung' mheshimiwa? Ji bende osewacho, but sani koro adwa nang'isi ni an bende achung' amanyo ko mar woman rep. So amanye nikech asegombo mondo ati gi wamama gi yudhe e yore mopogore opogore, kendo mondo wane kaka ngima mar wamama gi yudhe nyalo bedo improved gi office mar women rep. So mane gombo na, kendo mane momiyo achung', nikech an gi geno kendo an gi adier ni kuom lek masebedo godo gi wamama gi yudhe wanyalo chopo lek noendo ka ane office niendi. Yes. Makoro ok inyal chope chien, lakini sani koro ichungi neno mondo midhi chope. Chien ok inyal chope nikech nitie gik ma chik nitie kaka ogeng'o gik mopogore opogore gi limitations ma wan godo e office mar MCA. Ja Kisumu mawinji kochakore Seme nyaka Nyakach, kochakore Nyando nyaka Muroni, kochakore Kisumu Central nyaka Kisumu West. Ang'o midhi timo negi kibedo woman rep momiyo in monego giyieri to giwe jok mochung' mang'eny nieri? Achiel kuom gik ma awacho pile kata kuonde mar romo gi ji mopogore opogore. Achiel kuom gima aneno ni daher mondo waket mbele kabisa en gimoro kaka insurance insurance ma koro ibedo gi health insurance. Inyalo partner gi joma opogore opogore to gikonyo mondo wamama te gi joge obed gi insurance ma ng'ato ka tuo e ot kata nyathini moro ka tuo to onge ni pod idwa dwaro pesni moko mondo odhi okonyi kor ka thieth. Yes. Koro mano gima agombo ni aket mbele, nikech wang'e ni ka in gi joma ngima kuonde midake to gik moko kaka food security ok bi theko, nikech koro angima nyalo dhi ma pur ma dwar kaka nyalo uso gika, ma dwar bende kaka nyalo chiemo. Gik moko kaka tich ok bi bedo matek, nikech sama ipuro to nitie kaka ikawo ji, you're creating employment konchiel. Nkech koro joma tiyo ni gie kibende nyaka chul. Yes. But kituo to ionge pesa, tionge chiemo, mano is a hopeless community. Omiyo achiel kuom gik ma asebedo ka agombo ni wabed godo en insurance kom. Gavana marwa notemo otime to pok ochopo ne ji te. Wasebedo gi universal health cover. Sani endi mano bende achiel kuom gik ma baba wacho ni inua jamii odhi keto mbele. Koro parane nani an kanyo kaka woman rep to an bende adhi siro gini endi mondo ng'ata across ka wamedo gi mar gavana marwa niendi to waketo mae to wamedo gi mar baba. Donge mano wadhi bedo gi a community ma koro is fully healthy. Then wangi gimoro kaka food security, because gigeki have to complement each other. Ineno kaka wawacho ni koro wang'ni wadwa miyo wamama gi vijende empowerment through agribusiness. Okine kamano wadhi golo dhier. Yes. Nikech tiende ni sama watimo mago to wase create nyaka market ma gik ma iginene gieki mipuro niendi wan gi market ma okaneo gimomiyo okwanyal produce and consume within our spaces. It's very possible. Nikech sani endi iyudo ka wakawo chiemo koa Bomet, wakawo chiemo moko koa kawune gazet ni wacho ni rech wuok Turkana kabiro Kisumu kendo beji yot moloyo. Exactly. Uma Bay. An bende aseneno rech ma wuok kendo nitie bambo moko matinde wuok Turkana. Because we are not producing and okwa produce moromo, yet wanyalo keta chik wanyalo loso yo maber ma wawacho ni koro e dwe ma chal kama kata ka en January nyaka April to wagolo rech to dwe mochop kata 2 months out of the year to koro wamiyo lake yueyo to rech nyuolore to koro sama wa concentrate weche agriculture wanyalo pidho nyanya, yes, wapidho kitungu, wapidho skuma, wapidho alot. Mago bende gik ma ka wasepidho to by the time watimo harvesting, yes, to nam no se yueyo ma koro koro waduogo to watimo harvesting mar ginene ka koro lo yueyo. In nyadho nam magidhi timo kibedo kom? Nyaka tim. Okay. Mheshimiwa,
Sani ODM chano mar timo nomination mare yore mopogore opogore. Nitiere wach mar go kura chieng, universal suffrage, nitiere kare wach mar yiero consensus, nitiere wach kare bende mar direct nomination manyalo bede kaachiel koda gi delegates. In kama ibeti uchung' mine mathoth ahinya. Nitiere kare Mheshimiwa Salio Kudo, nitiere Mheshimiwa Ruth Odinga, nitiere kare Mheshimiwa Rose Kisia, nitiere Grace Akumu, nitiere Mheshimiwa Doris Ombara, kaachiel Beatrice Williamson kod mine moko mathoth. Nitiere nyaka Agal to nyalo. Gin mine mang'eny. Unyalo bedo piny mowinjore mwach ni oyo kik mondo mwa yware kaka mine nikech miyo literature luong ng'at ma miyo as a port ma en gima ng'aw manyaka ting' maber ahinya to ting'o gik mathoth iye. Be unyalo bedo piny mogo mbaka mwach ni an Sali aweyo ne ng'ani kata ng'ani aweyo ne Sali? Ka baba notimo handshake gi President Uhuru Kenyatta, ok apar ka nitie gima ok nyalre e piny ni. Gimoro amora nyalore. Yes. Uye. Ok anyal wuoyo kuom ji. Yes. Iti yie nyalo bedo piny kodgi. An bende ok anyal tamora ni ok anyal bedo piny kodgi. Okay. Because gimoro amora nyalre. Okay. Because mae en winjruok. Donge? So seche ma winjruok bedo bende ing'iyo ni ere ng'ama nigi teko kabisa makoro winjruok obedi mondo koro wit teko. Okwai ni Mheshimiwa Sali wende ng'ane mondo odhi onyalo yie? Emomiyo awacho ni nyaka wang'i ni ere kama teko ng'enye nikech be ok inyal weyo ni koro iwene ng'at moro ma bende in bende ing'e maber ni oonge teko. Okay. Samolo sikundi nitiere gik ma wachore Kisumu County. Yes. Intiere bathe kon mane mar siasa dhano penjo nitiere tim kaeri tim an bwogebo to nitiere tim tich-tich kendo nyong'o tano tena to nitiere tim nero mar kendo bura tano fresh kata mana jaka nyanongore nguma tano fresh kendo inyalo wacho ni nitiere kon mane gisani? Yes. Mano penjo actually in eming'isa wach tim. Okay. In eming'isa wach tim. Yes. But anta ero koro akelo ni team moro an gi team jopiny. Yes. Mano koro team moro bende. Yes. Ba an koro en marade koso marade. Okay. Koro an gi team mar jopiny. Okay. Mane team ma antie. Okay. Mheshimiwa ngina kamera ne tere. Tiri miyo moro mwacho ni nogo kura ne nyare Masalio Kudo, nogo kura ne nyamin gi Masalio Kudo, nogo kura ne mama gi Masalio Kudo. To Sali koro weyo kom mar Central. Seme oponya dong ka nyathi kich kosango matimore king'yo kamera ne tir. Daher mondo ang'is mama no kata miyo no ni ok odong ka nyathi kich nikech Sali Okudo pod nitie, pod gidwara, pod antie, onge chieng' ma ase ng'iyo ne gitoka. Gima daher mondo ang'is miyo no endo en ni Sali Okudo nitie to sani eka koro odhi kelo ni ber nikech kama nogombo mondo ogoli nikech moko ma asetimo e Central Seme osebedo projects mag communal wawacho hata ni osemako koni gi koni to pok obedo directly targeted towards women and youth. But sani ka nyalo kwayi kendo akwayi gi muolo makende mondo ikonya mondo waungre lwedo mondo ayud kom mar wamama, kom mar women rep niendi bo konya mondo akonyi e yo mopogore kendo e yo maduong' moloyo kaka asebedo ka akonyi kaka MCA ma Central Seme nikech maendi koro adhi kelo ni kony iri as an individual or iri as a group mar wamama koso iri kaka team mar joma yudhe mokiko wamama gi vijende. Los kod jo Kisumu County maneni kawuono niri Mheshimiwa. Kadwa loso gi jo Kisumu County to adwa kwayo jo Kisumu County. Asewuotho kuonde mang'eny, asedhi Nyakach, asewuotho Nyando, asewuotho Kisumu Central, asewuotho kuonde mopogore opogore. To gimaduong' akwayo mondo yie mondo tera mondo abede the next woman rep ma Kisumu County. Daher kabisa mondo ang'is jo Central Seme. To ok mana jo Central Seme, jo Seme te. Nkech kainde kama yudo tiegruok awacho pile ni dine bed ni ok na yudo opportunity mar tiyo kaka MCA e Central Seme dikoro aonge kata kama betie sani ni dikoro pod aonge nikech achiel ari adek. But nikech mano en mana nikech jo Central Seme noyie mogona kura. To jo Seme moko bende nitie mopogore ma ai wards te
gin bende giduogo ma gisira mantie kuonde ma ging'isa ni mheshimiwa kidwa timo gima kama itime kama, nikech nanyien e gimoro amora e siasa ne ok ang'eyo, but joseme no embrace ma omiyo abedo ng'ama an kawuono nikech gin. So ka adwa ang'is jo Kisumu County ni waungre lwedo mondo wabed gi telo mopogore. Chunya ahinya ohero leadership, kendo daher mondo wanyis ji ni gimoro amora nyalore ka wan gi joma ka wan gi good leaders in specific positions or in certain positions, to telo maber nyalo yudore. To mana yudore mana ka watiyo kodu gi an ka waungana. To mogik ok gikie go kura. Ogik sama koro un koda e office wawuotho kanyakla ka wapuonjore ni gima kama joma nosebede kom niendi notimo kama, lakini nokoromo wan kaka japiny wadwa ni ichopnwa godo e atama chal kama. Koro ok rum e go kura kende. Asayo kusegona kura to uwuotho koda mondo wachop lek mar wamama gi vijende yudhe in general mar Kisumu County kama to the next level. Shimwa in gi chir moro kamodhiere chalo ng'ama niga dieri kod yudo komnieri tarik 10 dwe mar 8 higa nieri ok yudo komnieri, idhi timo nang'o? Poka goyo kwano ni ok abi yudo nikech an gi yie ni adhi yude. An gi yie ni adhi yude. Bere kod otieno maber. Riti maka uno ni eri nyinga en Harold Otieno mane machopa giko mar chendo mari mar Kuku Mar. Chako dogwa time kendo chieng' machielo. Good luck mheshimiwa ng'amo ng'eyo koda in mibet kaniri in emidhi chamo ma kendo ibedo kaka 100 ma Kisumu County. Erokamano, amen. Amen. Mogik to daher mondo ng'ata ng'ata e Kisumu County opare lamo. Kata kapok achopo mondo akwa ikura. To akwayo sani endi ane TV kae akwayo gimuolo makende ni umia nafasi niendi mondo atinu de ok ne atinu wati kamoro achiel mondo wachop lek mar jo Kisumu County kama ber kendo kama wasebedo kado. Riti ne nyan mantiere kamera mokwongo nyadendi Natasha erokamana hinya kachielo koda kage Dan Juma udi nyaka senior most producer manitiere kamera mar ariyo kendo jal nero matayo production irite nyinga en Harold Otieno bedo gutieno maber oriti makawuono.